Ntiere chenro ma osechak gi piny owacho mano mar chiwo mbolea ma nengone oyueyo ne jopur ma pacho ka. Neno ka Sylvan Sowino kaya kaunti ma Kisumu owacho ni ang'o ma owinjo bed ne gitimo mano ne gin bende giyude mbolea ma nengone oyueyo ni mana kaka jopur maya kaunti za moko bende osebedo ka yudo. Giwacho ni dhoudi moko to yudo nyinge giduoyo ka gisendiko nyinge, kata kamano gin to gikiane gitima ang'o mondo mi mbolea gi ochopie. Kaka jatend migao machego mag pur e kaunti ma Kisumu, bende mbolea gi ochopo ne jopiny kaka owinjore? Takopo ni pok gichopo, ang'o miyo pok gichopo? Erokamano ahinya. Ka inyalo paro e juma manyokalo orumo ni rinyo wan gi show e Kisumu kaunti ka, kendo migepe mag osiana gi agriculture mang'eny nitie. To migao modil gi fertilizer ni cereals board benye ni kanyo manye gi wachonwa ni depot ma Kisumu ka nitie mbolea moromo jowa tiyogo, kendo short rain ni endi osekel mbolea mabe beche koro dhi wuoke 3,500 nyaka 2,500. Koro nitie mbolea moromo ma ka details mari kaka japur nosekaw e registration manitimo e higa mokalo cha, mabe thoth ji nyicho oseyudo messages e simbgi gi number of bags mag fertilizer mibedo allocated, koro idhi kacha tichulo pesa matino tikawo mbolea idhigo mondo mi okonyi e yore mag pur. Chaka kendo janeno marwa miluongo